Machiegni en chenro mar dak achana janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere arwaki e okang' ni endi mar mondo mi koro iwinj magiki magin dak achana. E dakika moko mabiro 25 wabiro chako okang' mokwongo ae kendo wabiro timo okang' mar ariyo dakika 25 mabiro miyo koro bed mana piny. Asewacho ni sama kama endi kata kane in e sink iloko sufuria ni leo gi luoko tibede mana piny ko mondo ang' iluok gigo bang'e. To kapo ni itedo ne jogi ni koro ni leo mine ma sama oleo gi tedo sani sa ariyo gi nus pok ikudho mach, mano nyiso ni koro jogigo ang' ginichieme kawuono moleo nikech dak achana kosedonjo donjo nyaka itedo mari, koro ok miyi thuolo. An kaendi gi jalony mar weche mag dak ma en Patrobas Joan Manyasuba Nyagwasi Magunga okamano. Ang'e koro mana kagima dak koro. To niwacho ni itedo kama iluongo ni Karungu. Mano nitiere i Nyatike constituency. Kamano. Erokamano. Koro in min Karungu. Mano ni kare. Erokamano ne joneno mag dak achana kamoro amora ma untiere machiegni uru mar mondo wachak chenro ni endi wawinj to koro ang'o gere manotimre. Juma mokadho nyicha ne walose weche moko mang'eny ka endi ahinya. Mane Joan odonjo kuom ji ahinya ma joma mine. Tando mondo mi odhi mos kuom joma mine mondo joma mine bende oyude thuolo mar mondo mi gibende giwinje ni dak kae gibende gin mana gi ndhadhu, gin goteku, gin gi teko, gin gi nyalo. To ikaso ne joma mine gi ki ahinya. Ne rebe kanika to joma mine gi muogo gotung' mosuo. Un ang'o marach kudu? Mine mang'eny gotieno wacho ni to nik mamano endo ger kod joma mine kamano nang'o to bende ng'ama miyo. Maybe mana ka gielewa marach eka ginyalo wacho kamano. To adieri mantie ok ager kodgi. En mana ni amiyo gi yo manyalo kelo negi konyruok. Ng'eyo ni ng'e bor. Bosemaki? Bor pok omaka. Bas. Koro mano kata kadwa wuoye to ok inyal winja maber. Ng'ayo bor mako mang'eny. Boil ang'eyo. Kata iseneno ng'ama osemako lakini gima ng'ano osewinjo to pok iwinjo. In bor osemaki? Sami be ambe pok omaka. Koro kare wachal kodi. Lakini amba aseneno kaka iwachono. Komaki sami biye imaki mana gi ji. Nikech Rem lit. Lakini bang'e idwara joka te mondo igone gi erokamano. Nikech koro ifuong'ori. Iyudo kwe, ifuong'ori kabisa. Koro mane gima temo timo mine wetena aparo ni mana ka ok uwinja maber. To ka ng'ama winja maber to mane gima temo timo. Ni kaka dhiro matekno kudonje to kwe bang'e. Koro sani giyie ni mondo idhirgi, kisedhirogi maber to koro gilonj giyudo lony mani kare. Giyudo kwe mani kare. Yeah. Koro mondo wasoma kata lony man kare. Kawane moko kuom weche mane obiro. Pastor Joan, an be konya e lamo. Chuora nindo gi nyare mane chige maduong' owene. Gol Satan. Hey. Pastor Joan, an be konya e lamo. Chuora nindo gi nyare mane chiege maduong' owene. Koro wechegi keto chunya e chode. Atim nang'o? Konya sai. Nyathino bende odak yore kuno. Odakgo. Apana. Odakgo yore. Ondiko kanya nyathino bende odak go yore. Odak yore. Kuno bende. Wacho ni nyathino bende odak go yore. Kuno be oninde. An adak dala kano kabonyo. Nyinga to kwacho ni nyinge no koreno. Kar nyathine kama odak ino kanyo maler. Wacho nyathini bende odak godo yore kuno. Tini ng'ani nyaka bende odak kamoro ma en kapango kata gi nyare ma nyare chigi maduong' ni. To jawade ma koro en go ni to we dalo kano kabonyo. Ok onyisowa nyinge. Konyiso kata nyinge chuore no. To ma endi gimoko mondi ichiko e musalaba. Mano tim machach. Joan, ere kaka injo ki ng'ama tiyo but nyalo pinja. Ere kaka nyathini minyuolo chopo kama
hera chuni godo mi chak riwrigo? Erokamano. Mano e gima asetemo kawacho ga kanik ma kata in kawuono kisomo wachno to nyalo nyisi ni an kare ni jachien ema tiyo kod jogi. Pimane koro situation kabilano. Ka wanyalo wacho ni ero moko ijawacho ga ni wanyalo luongo jachien kama jachien onge. To koro mano ine manyalo medo nyisi jowinjo ni gima timore en mana jachien. Ng'ano jachien ema odonjo kuome. Kech ok en gima kawaida. En gima ok nyalre. Nyiri ng'eny, mon ng'eny. En Satan ema timo mano. Koro gima idwa mondo wuogi mano kaendi ni mano jachien ema timo mano. En adieri ni mano jachien ema timo mano. Ma kata kitamori to in itamori mana nikech maybe kia kaka jachien tiyo. But mano jachien ema timo. Koro mano chode kose nang'o? Dhia Amos, mano chode kose nang'o? Gigi sama ber kwa goye mbaka mondo onyane tiendo wachni. Wachno ok wach mapek. Mano wach makata ka ji owinjo kamoro amora to en wach ming'ulo malich ma ng'ato kone bene time e ngimane. Ma irocho nyathi. Mano tim makwero. Kata mana puonj ma Nyasaye manie polo malo ok oyieni mondo mi ikaw ng'ato marimbi to moloyo nyathini mondo ichak iriwri godo. Ni king'e gima timore. Asebedo kawacho ni ka pile. Ni sani kama koro wagike pinyni Satan tiyo e okang' mamalo kabisa. To gimine ni temo penjo ni mano chodeno. Wan gi gimiluongo ni gombo. Onge ng'ama nyalo chodo kapok ogombo. Gombo ema kuongo telo e ka ng'ato gikie chode. To gombo no ka en kodi to Satan nyalo tiyo kode e yo mora mora. Kamora mora kuomi kanyo. Nikech gombo no en gir Satan. To en richo, to en emotero ng'ato e chode. Koro ka en kuomi, ma momiyo gima temo ga wacho kani, de ber mondo ji oluor Nyasaye. Ji mang'eny wacho ni ging'eyo Nyasaye, yore gin ariyo. Nitie ng'eyo Nyasaye jowinjo kod luoro Nyasaye. Koro ine ma mondo inonane ni to ing'eyo Nyasaye kosi luoro Nyasaye. Gima kama, ng'ama oluoro Nyasaye ema nyalo tonyie gima chalo kama. Lakini ka ng'ato koluoro Nyasaye, to nyalo chopi achopa nikech jachien ema tiyo. Miyono penjo moro kanyo, kata wacho wach moro kanyo ewi wachno, ni gima chwore no timo, en bende miyo chunye dhi e chode. Anyalo wacho ni nyaminwa ni iwacho kamano nikech ok ifwenyo kuom luoro Nyasaye. Nikech chode ni ng'ato weyo mana nikech oluoro Nyasaye. An asebedo kawacho kamano. Nikech ji duto te onyuolwa e richo, ndiko wacho kamano. Onyuolwa wayudo chode kadhi nyime. Ma emomiyo chode no nyaka wan bende wasetime. Ka niwinjo nenda kana kuongo donjo ka, natime e yo maler ahinya. Kaka an bende natimo tim chode no. In bende samoro ma iwuoyo ni, miwuoyo kuom chuori ni, gi penjo ni, doga ne chunyi. Inyalo do ka imbe tim chode no en kuomi. Koro anasetemo wacho ni gima no keto ne chunya bura mondo mi awe chode en ni naamua mondo aluor Nyasaye, alam Nyasaye yor adiera, chieng' moro adhi acham ngima. Koro kamiyo ni wacho ni gino keto chunye chode, samoro ok ang'eyo matut kuome. En miyo ma ok dhi kanisa, ok olem, oro dhi kanisa, lakini odhi kanisa, odhi adhiya kanisa, no dhi kanisa, to tiend dhi kanisa to ok ong'eyo. Joan mai kata dhi e kanisa late komondi mama ni poko dhi kata chode, wacho ni chunye gombo ni mondo odonje chode. Madini ko jachien teme e yorni. Jachien miyo wacho ni tiyo cha. Koro dwa biro nyaka kuom miyo ni. O kamano. Gima miyo ni kwayo ni tang'o tim nang'o mondo onego konye, tang'o tim nang'o. Ma gima nyaka wakonyo go miyo ni endi sani nikech adier manitiere ng'acha odage nyathi cha kucha. Kama mama ni onge. To mama ni to chich ni be kako dozi ni ok chala ng'ama chich. Chala ng'ama ni gadier. Ni jaduong' chande oloko nyathine manyako jaode. To mama ni bende nitie ka. Wach ni koro miye lit. To nyathini odago ng'ano dago kucha nendo dak dala ka bonyo kano. Iwinjo gima sama olit. Komondi makosa mokuongo owe dhako dala. En opango.
kuma entie. Ero pango gi nyathini to sama nyathini manyako, in manyaki puonje, in manyaki donge lweti. To one beno donge lweti kama in gini bende nitiere. En ang' matek ne ng'ani ka ochiege ni. Odhi dago Nairobi, kata kodak kode ka chai, ka Nandi, kata ka en Kisumu, kata ka en kanye. En ang' momiyo ng'ani tanka ka nyathi manyako ni kende emo wuok godo, to min nyathini machiege ni to we dala. In kaka nichako wuoyo wachni. Wad mani wacho mokwongo. Ni wacho ni ya ka wiyi wil. Ogol Satan. Ogol Satan. Koro kamineno ni wacho no. Koro wadwa ne tie wachni. Koro wapuonjo dak achana. Gima samoro nyalo miyo gik makamage donjo. Ng'eni thor mar dak achana en ni samoro ka wacho biro kama to walose wang'iyo tiende. Ni to ka ditimre kama to dwa geng' nang'o. Wang'iyo ni gimoro amora to puro e wach ma Nyasaye ng'e Nyasaye. To kapok ng'ato ng'e Nyasaye nitiere okang' mogoyo gi kuno kaka wuotho mondo mi ochop kacha. Kaka ibe wacho ni wuok e mari mana kiwuotho okang' koka. To gima duong' kama motimore marach. Mana neno. En bwana ni iye we chiege ni dala. Mondo ka nyathine manyako cho bedgo. Mano mokwongo. Chiege gi kendo tiwe dala no. Ina patroba we iye ginene. Patroba ko we gine kuje karungu. O en mana kodi e bathe ka bago, sikodi mana e bathe ka bag. Nikech ka in gi chiegi machiegi ni samoro, ka wacho ni chiegi ni dhako ni adala moko ni tiyo, ka ng'ama chiegi tiyo kamoro, to botiyo kama opogre, unyalo winjoru. To ng'ama dhako nitie tiyo ni keto dhako dala ni nyathini manyake makoro ikaw ikete bathi ka bag. Mano en makosa. Joma chuo nyaka ung'e ni mondu gin mondu, bed kode kamoro amora ma intiere, mondo mi odukni piny yore mag chode. Ing'en sama dhako nitiere koro kata kije chode mana ma wang'e tek malich. Tichodo tigo machiemo ineno. To ka dhako onge, to koro ni muomri amoma. Mamiyo ka kodi chuoge ni odonyo nyaka kuom nyathine manyako. Apenji ni. Wechego duto temise wacho beyo. Mak mana niya. Point ka. En ni ng'atni bedo kod nyare. Donge kamano. Bedo ni ne ok odak kode, odak gi chiege. Lakini mane point. Ineno. Rach. Bedo ni ne chiege ni nitie, to dhi kucho pod rach. Koro wechego duto beyo, but wang'iyo ne point kama nitie. Mane point. Koro wang'iyo niya. Ere kaka inyalo kony wachni? Kaka inyalo kony wachni, en mana ni miyo ni olem ne chuore ni, mondo Nyasaye okony chuore ni owuogi e tim machalo gi ma. Mano kende yo minyalo konyego. Ai koro ka chuore Nyasaye tim jabodo go ire koro kaka dhako kendo. Mano to nenore ni kata mana sani mowacho wachni. Kicho kawinjo ko wacho ni kano osefwenyo ni gima kamano timore, to wachno nobedo maonge kindgi ok owacho. To kako wuoyo chal mana ka gima wachno dhi nyime kindgi nikech aparo ni oneno ni macha nyathi nyike ok nyathine. Koro kanyo onyalo nene kata ka miyo moro. Koro gima lich ne ni ong'eyo ni nyathini en mar dichuo gicha. Koro gima inyalo tim ka ma miyo ni nyalo timo, onyalo mana weyo ne ng'ani kethone ma ng'ani osetimo ni kato lam ne Nyasaye. Ing'e ni seche ma wene kethone ni ng'ani pod dhi nyime gi timo timni. Koro en obiro lamo ne lama Nyasaye nyaka chieng' ma Nyasaye nokony ng'ani. Kae to par niya, iwuoyo mana ka gima kawuone kiwinjo kes kablani. Ziko gintie. Kake do solve ma winjo ka one kawe kod yo machielo. Ang'o mido mondo mama ni amondo lem ne dichuogni. Ang'o miyo ke pare dichuogni bende jama kosa. Mimi no ke joma mon wacho ni in ite kuom. Gimiyo joma mon osigo mang'eny ahinya. Makana bende kwa dok ne joma mine. Nikech kamiyo ni en magini sando ngimane kama. En magini lete makuru ores gini. Inyo kama miyo ni mokelo wachni en magini hinyo ngimane. To ore do mondo mi okonye gi paro. To sani endi do mondo mi kor paro mwamiye ni mamoro kendo chako ka osigo kendo malemo kende. Dichuogi cha endo pod en gi nyathine manyako cha. Ere kaka wakonyo jogi iki e dagni. Nikech an gima paro ni ber mondo wach weche kaka nitiere. Wawe umo ng'ama dichuo katimo marach. Komondi an ka ng'iyo gini John. Yo mopidho go nyithiwa sani en bad parenting. Number one. Nyithindo bende masani mantiere onge gi luor. Mano number two. Mar adek, chuo masani makendo, ka chiega nosetho makawo nyara ng'ato machielo machaka kendo, mano koro en chiega, amiye luor madwarore. Nyithindo gi nyaka ng'e ni koro mae en mama gi.
iwinjo mama ni be nyaka ng'eni koro magi gin nyithinde ma en emo control gi lakini ng'ani kinyo timo ng'ani otimo ni chal ni en ng'amo obuto gi nyathini ma nyako ni iwinjo timo ni makoro rach nikech jabe ni ng'ani ok obuto to samoro gidege sa loso to ng'ani koro yombo mama jako ma inti ba mama ni ok chope to mama ni dala kaendi to gini hinyo mama ni odwa donje chode mama no be kutango yine mondo donje chode nikech gimo dhi konyo to onge but joma chuo ng'ama dichuo ni sieme wang'o joma chuo in bende weketo ni joma mon gi e masara kasaka yuni dhako no dhi olem ne chuore kwa koro sigo te mar ot gi mar dak odwa wene joma mine kara joma chuo gin gitimo ng'e dak ka gin welo Jerusalem yani ni ndalo te nyaka wachak wuoyo kodi ka pok iwinjo gima wacho ini neno ni anadok ne chuo chima di chuo ni tir adoni mondo ko iloso gi di chuo ke jocho ni tang tim nango ke ndi gima timre kama godi chuo no kende mwaloso go en puonj mar galamoro ma en mana kesa chiel samoro ntima bende timre kamoro sieme bende wang' joma chuo gi kimondo mi joma chuo o timo timbe machalo kama endi Joan yawanik ani ne mapok iwinja kare danga wach kamano iwinjo wapenji penjo no be asepenji ka ng'ato tuo dong ber mondo miye yath ochangi donge kamano yo ma wach ni konyore go kuom Nyasaye ema bedo opposite matami winjo Pastor Monica jochi wacha diri Pastor Monica noro na message ni yawa niko temane mondo ong'e Satan temane mondo ing'e mas class machielo mwabro bede kara mana kando marka mondo ing'e kaka Satan tiyo kata kaka ichako sani ni ya nyithindo masani wang' gi tek jonyuol masani boningo ng'i kaka dak weche miwacho gi te onge kaka ginyalo timore ma nyithindo we wang' teko ma jonyuol ng'e kaka dak ka ok gikawo Kristo ma girwako e chunygi ok bi nyalore nik ok bi nyalore to ma momiyo weya mondo apuonj mon gi kaka puonjo gini nitie mayudo konyruok mang'eny kare dwaro ni mondo seche moko bende agocho ne jomoko mawuoyo go mondo amisi nitie joma kata puonj ma osebedo kadhi nyime kani gisechake kendo gisechako neno kotiyo ber Joan okotamre ine jalonye wachni gima siko mako dhoga ora mondo mi walosi jachien wang'eyo abende ang'ama ja Kristo wang'e ka jachien tiyo to wang'e bende kama bende wamiyo jachien thuolo mondo mi oti kuomwa iwinja miyo jachien thuolo mondo mi oti kuomwa niya ing'e maber ma en nyara kone be narewra kode ane wuon mare mondo be ni puonje mondo ayike chieng' moro bed mama maber e kendo ganda tae ane wuone maketo yom e wach ni endi mang'o yuda ka antie gi nyara ni ere kaka kendo jaka blame jachien e wach machalo kama endi nitiere kama jachien tiyo gi ng'ato ka ng'ato kia adier nitie sama bende koro jachien mamiyo thuolo mondo mi ko jachien oti kodwa e ngimawa to kanya matemo wacho niya kata Nyasaye bende e kitabu Nyasaye wacho ni maber ahinya ni in ng'ama timo richo kong'e ni timo richo in ne malit mokalo in kare kendo nitie kamoro mitemo wacho maber mawinjo kaka iwuoyo kuom ng'ama jachien pok omako mae momiyo asebedo ka wacho ni ijatemo ga wuoyo ka in bende temo bedo ranyisi nikech in bende in isekendo in bende in gi family to asebedo ka wacho ni ka Satan pok omaki ok ibi act kaka ng'ama Satan osemako koro wach miwacho ni ber but otiyo kuom ng'ama Satan pok omako to ng'ama Satan osemako ineno kata mana ng'atni seche moko oneno dakachana sani lakini ka ok opuonje mae opuonje warruok yani moyie kuom Nyasaye morwako Nyasaye ne chunye to wach ni ok owe kata dang' isomne machalo nade ma watiek program ne kae ne mikwere itimo marach gima kamano rach parane mano nyathini obiro winji ndiyo lakini gik miwacho ok timre nade ok donjne nikech ang'o Satan osemako pache mae manere wacho samoro mondo chwad ji ang'o kare yegi nere nikech moko ndiere kae ndi matime moko machach ma ji moko timo dora deal to nikech mobe wacho ni chwat malit kabisa be magolo fu kuom ng'ato adwaro ni mondo mi wang'e gimoro achiel ka to iparo nang' madikel gima kamae ne Joan nikech kama tang' chopi ma ng'ato koro gombo mar nyare bedie koro wacho weche kaka koro nyalo bet gi Satan temi wacho no koro akete iye kanyo koro en nang'o machopo ma koro igombo nyathi manyako manyari nikech en gi figa maber
kose nikech koro maendi in kaka idhi sero mono kotami, kose nikech min gi notho, kose en nang'o, kose en kaka nyithindo manyiri niga machiegni gi wuonegi? Okay, nitiere cases mana sewinjo. Moko nitie nyithindo mane minegi obirogo ni kendo miyo kod nyathi manyako. Case machalo kama mage masewinjo mang'eny kabisa. Koro ok ang'eyo ni ere kaka Satan tiyo kuom ng'ato ma chop koro ne ka gima nyathicha ok nyathine, to pod en Satan. Aya, asewinjo be ma obedo gi nyathine monyuolo. Mago ba asewinjo mang'eny ok matin. Koro duto te an pod ariwa mana kaka nitemo wachono ni Nick en Satan ema timo gigi. Adiri kata in, ere kaka ng'ama wuoro ok nyalre ka pache ler. Ok nyalre. Ma adieri kata imbe ng'iyane. Kare kaka dang wachak blame ng'atni. Tek. Ng'ani en ng'ama nyoko ng'e Nyasaye. To kata kopono ng'e Nyasaye odhi kanisa. Kamoro mancha winjo wachne mabe adwa wuoro matin ni en gi kanisa yawo nyaka kanisa, en jatelo e kanisa kanyo, eka bang'e odhi okendo to kendo mana chi ng'ato ni be bang' kosekendo chiege ni ka koro luoro onge kabisa. Oweyo kodewo kia. To magi duto te asetemo wacho kani nitiere warruok, jowinjo, nitie warruok ma ine miwacho no wari. Lakini katemo biro to warruogino temo ingo. Koro giduto te to muma to riwogi ni gin jopiny gite bedo ni ne kanisa. Ne kanisa. Anto da nyisi. En jachien Nick. Da nyisi mama ni wach niya. Wach achiel niya. Luongo chuore ni obidala. Wachak loso gini. Kata pok odonje lemo, kata kolemo mondo mi chuore ni obidala kama gintie ni. Ini neno ni mano yo madang losi. Pacha. Mano bang' kaka nene. Aya konye gi pachi. Waseloso gi mang'eny ka. Luongo chuore ni kantiere. Iwinja? Kadi chuo ni otamre nok bi. To manyo wete gi ng'ani. To nyisi dichuo ni to koro gima kama maseng'o ni ti bi mondo walos wachni. Ko tamre ng'aja pod oketo ni eno tek ma en ng'ama tek. To koro en gi yuoche ne. Oket gini endi gi yuoche ne. Ka en dhako motedo kama pod dagi gi kwargi nitie. Oket gini ne kwargi. Iwinja Joan? Awinji maler kabisa. Mondo mi wachni endi owache. To pod kiko gol gini oko. Kapok chuore oneno notamre nogodo winjo wachni. Samoro dichuo gi timo gini to dhako ni ong'eyo to dichuo to kong'e ni dhako ong'eyo. Nick, mano iwe maber lakini iwe mane pachi. Samoro weche miwacho kaka wuoyo gi te miyo ni osetimo. Ok wanyal ng'eyo koko kolero. Kuro kwang'eyo. But awacho ni nitie kama kopo ni pok otimo. To tim mago. To los gi chuore ni adier ni kenda ane chiegi. Gima kama endi aparo ni timore kata achich ni timore. Ka en adier to iwe wachni ok ober. Ka dichuo ni keji dichuo bur chikore ni mano gima onge ki ang'o. Ok onyal yie. Ok dichuo bi yie. Okaw gini koro ket ne jonyuolgi. Jonyuolgi ng'ane ok bitamre jonyuolne. Nick gini dhi makamoro wanyisi. Gini dhi e church. Wija tiekni. Church ema nyalo konyo wachni. Church solve problems te, Joan. Let's agree one thing. Gimoro amora bedo solve the church. Ti gima tamo Nyasaye. Kadi koro en gima bedo solve the church, di koro courts onge. Apenji. Di koro onge. Courts nitie ne joma kia Nyasaye. Ibi dhi inyalo donjo ne ng'ati court. To koro ng'ato kalo gwano koro weya mondo ni mondo dhi olem. We wuondo ji gik moko mang'eny. Koro awacho niya, seche ma koro mama ntemo loso gini. Ok loso gini kende kaka nyise mondo dhi olem kende ni. Kata kolemo to bende jogi be okonyo jodala ma yao tedegi ni gima kama timre konya uru ng'ado rieko mondo ng'e gima tang' timre. Anyisi ni kamigi kendo. Ing'eyo ni weche machalo kamagi konon gi maber to ng'eny gi achien. Winjuru jowinjo. Yani en gima nosetimore. Samoro nitiere kwaro moro manotime to ne gisetho. Koro gini duogo luwo remo to wuok. Koro jachien dang' dhi kony ga nyuola ma bende ne chieno ma samoro gini nowuok ni kuno. Bas gini kane nitiere anyuola koro Joan. Koro ber
koro ng'eni gini ne gima ene gund joge nyalo bedo ka jomoko gund gi nitie sana derwo yango gik moko mag jochiende gi ka nitiere gund gi koro is upon the family mondo koro bed piny ni gima kamano otimre e kinde moko ochako nuore sani omanyo deliverance bing'eno nyalo bedo nyaka gund gi miyo cha manyare koro timne gima kamano nyalo bedo ni kocha bende samoro en tiere koro wacho niya gini iloso mna gi jodala kobet piny pile wacho ga gimoro chach ema golo satan wadwa yware kodi unless ni jodala go ng'eyo kanyo no ka ywara kodi ka ywaruok ta awe wach kanyo wa ka gimoro timre odi ka patroba ka chicha idhi ga we chach kose kuongo lose odu kanyo Nick dak iloso gi ji adi dak boko ka penjo na mane matem wach wuok koriyo en wach mineno ka ok ber ni kaka in gi kanisa ni irengo ga itero ga gine kanisa kose kuongi ibet piny gi jatendi to upimo wach donge kine ka ase maduok in mapodi penj achako ne ya kata ko kiwinja dak iloso gi ji adi gi ji ariyo yani dhako gi dichuo uloso mane gima temo mage joma loso dak kati dhi makoru Nick kata nyako dhi korgi madichuo bi moko sego nyaka kuno emawacho Joan pod nyaka upor wach donge une muporo wach muloso dak mane gima what I mean kapok chopo kata kanisa kata be mna nini bishop pok chopo kata kanisa nitie gig dalani ma imrosi dalani kama obok chope kanisa ya kagilosore to kok tamore losore e kindu ji ariyo to the best koro abiro ka mikele kanisa koro abe wa check process nani koro ka dalo seng'io gini ma gini gima deliverance koro invoke the church mondo wach ni gima kama timre no kaendi dwaro lamo moro mar gony mondo gini ndi koro bed ni koro obiro delivered out of this thing kono e kaka iloso gimoro ka gimoro tek ahinya to ni medo ni mondo dhako ni koro kaw thuolo ochak go chonge piny no lemo imiyo dhako ni osigo mok mare wanyisi Nick lemo kawuoye lemo to chalo gima ase involve church iwinjo winji ng'ani oningo owuo kode donge ok mane gima ini temo dwaro kabisa pastor bishop yani ng'ata mong'eyo wach Nyasaye ema nyalo konyo ng'ani e gima temo wacho wadhi e yweyo ka waduogo wada mondo wadhi mbele gi weche maniti ina kama no ywa wahinya nikech wang'eyo kaka inyalo los weche an pod aparo ni mondo los wach kochopo e kanisa makoro koro bishop gi jodolo te en wach makoro otek makoro lame makoro idware to mwanya loso ka wantiere ot mabende kokadho kata mana chiel mar ot tamo mono waloso en wach ni pio box kanisa kionge kanisa to dongo mok lem onge kanisa no lamgo leme ot idhi kanye koduogo wadhi nyime en dak achana ma chigni kendo ben dak achana awayware kaendi gi Pastor Joan ahinya mwacho poka makora pani wawinjore ni wachi kuongi loso kotamore kode wajopo kode ka Nyasaye ke Nyasaye te en jang'ad bura mar adier to e gik moko te bende wadhi nyime yena mondo koro wadhi nyime dichuo to ok nyal riwre gi nyathine manyako ka pache ler ong'eyo kata mana pache otimo todo ok nyal riwre gi nyathine manyako kwani en dhiang' iwe uru keto gimoko ni to mi wacho kani magi koro ok ji mabe amluongo ni dhano moko dhano in be iwacho ni ja Kristo ka koro yude ng'ani koro sani okelnigo ikone ni ino kindhano tutimo magi time madoke ma ja Kristo to kiyal magi time okipuonji apuonjo ipuonjo ang'o ipuonjo ipuonjo nade apuonjo time machal kama gigi gin time machach mok time mag dhano tere kaka inyalo puonje mowuoge timno ng'atni in ing'e ni hocho an ok apochi an ok an jahocho in tiji hocho idwa cancel ng'ane ing'e ni kiriwi nyathini manyako to ok ber kia ing'eyo kia ni nang'o apana in inyise nang'o chik wacho ni kiki chikne manyaka lu okay chikno emilu oseketho chik oketho chik koro miyo nyaka wakwed kabisa gik machalo kamagi kuom ji
madwa mondo mi oroch nyithindgi manyiri. Joma chuo uru kero nyithindu manyiri gini dwa hero gimoro ni nachaki mama na koro mami ki ang'o. Ketho wi nyathino endo bro bedo no obro ng'iyo ni chuo te nyaka bed kaka babagi. Kuma koro dhi otede koro onge. Ni kama esi ka budangu mi siezi ka marika na wewe. Gik moko manyiri wacho sani. To budake no to pala wayo. Wadhi nyime. Onge gima rach ka ng'ato mosekendo goyo mbaka gi jonyuolne. Mono wek temo pogo chuogi gi minegi. Erokamano kuom puonjo modhi kare. An Odok Jasiaya. Ono wacho ni menchi wacho kacha. Menchi wacho ni ma koro joma chuo koro puoyo. Koro ni kwinji kidwa ng'eyo. Odok Jasiaya kata kopo ni neno wasani. Ing'eni kikikaw ni a support wachno. Aparo ni mane kaka Odok owinja. Odok mar adieri to ang'o ng'ama dichuo timo e od min-gi nyaka saa 6. Koro Odok aparo ni winja marach, ok a support. Gima natemo nyiso mine ni dichuo matimo kamano en dichuo ma Satan tiyogo. Koro kidwa konye to kikidhawne be kikine marach gi min-gi, yani kikidonje e kind gima gitimono. To in wegi aweya kilamo Nyasaye to in tim maber to mondo gilokre, yani mondo wachno orum. Koro aparo ni Odok to ne paro ni a support wachno. Tiwinjo kako chako wuoyo momiya nyisi ni gino Satan matimogi. Mono wetemo pogo chuo gi minegi. Koro according to Odok en omor mondo obed e od min-gi nyaka saa 6. Ni mane kaka ne wacho. Apana. Kare samoro winje ma ji ok winja maber. To kopo ni ji ok winja maber, to kare mon biro kawa ng'ama rach mogik. Lakini amor ni ayudo simbe, ayudo messages, aneno ka ji winja. Ok a support weche ma chuo timo. Adier ni kwe awuo kanyo matin. Mine wetena, kik uwinja marach. Ok a support gima chuo timo. Debe ni anyalo nuoyo testimony mara mana timo dichieng' mokwongo. Kaniko luonga ka to di winjo seche moko mikadeno berbere malo kata mara mana kade oloyo to ana ja wuoyo nu kuom yath manothiedha ni nopuonja kuom neno Satan ni ema tiyo gi dichuo katimo marach. Kaeto opuonja ni mondo anatima maber, anasika katimo maber, kata otimo ang'o tasika timo maber. Adier natimo maneno kamano nokonya. Ni kwan Patrobas wawuotho go kamora mora. Ka ok ineno kwa biro kode ka odich. To dijno be ochune ndi. Anyisi adier. Iwuotho kode kamora mora ne koro dhi kae. Tien kama dhiye gi kama dhiye wadhi. Ka en kama ok rach ka adhiye to dhiye kata ok rach ka adhiye to dhiye. De koro wabiro kode ka. Patroba mondo baye ki Apana, okatame. An kana setiyo gi yadh cha winji ni. An kana setiyo gi yadh cha. In ing'eni dak ni pok okethore. To kadwa konyo joma dak gikethore. Chanda kabisa. Aloso gi Patroba ma Jakarungu. Winjo wuod Karungu. Miyo ni weketo ni koro nodi ka bage bathe sa yote ni kinyono ka to nyono ka. Ni obe ko nyono ka to nyono ka. Apana. Ibendo we yie mondo birom kodo ogo mbaka. Wang'in to dile moro makama wanyalo go nang'o mondo wayud gimoro. Mago gik mana gi kama iwachen. Mago konyo kata it Patrobas. Kata matin. Tiende ni yadh cha. Nyiso nyalo bet ni gima juga ni ng'ama dhako lowi ni nyalo bet ni timre ka. Yo motimorego ema nyaka wang'e. Ng'ama dhako nyalo lowi gi yath. Ka yath emoketoni to yath olowi. Mano ibiro tima gik ma ji be biro ng'eyo ni ma to yath. To kama ok yath, titima gik mabeyo mowinjore. Ma ji nena ni jogi to hero rahera. Jogi owinjore, jogi odak mokwe. Jogi Kristo ni e odgi. Koro yo. Koro Patroba in sani koro in e yo. Kabisa. Kata kaduoko ne nikech ang'e ni oduoko kuma entie. But koro en mabor. Patroba iwona simu ipenye adoloso kodi kaka joma chuo nyalo loso. Ok naketho. Mana mar mondo mi koro iwe nyono bathe ahinya. Ni konya uru ne wakendore gi nyako ma wanyuolo godo nyithindo 6. To wasedak kode higni 16.
kogik sani to koro jodalagi kogik sani jodalagi odagi ni ok wadagi ni wan wede, ok wanyal dak kod jaoda, atim nang'o yawa, gidagi kawo dhok, koro atim nang'o, an John, an Kisumu. Mabe koro jachien. Moko to an seche moko tama. Nyithinda 6. Higni 16. Higni 16. Kanyo koro kata kapok ok owacho ni gin wede yo mane. Mano de obedo maber, ma important kabisa. Ok owacho. Owacho cha ni wat. Eluwa kaendi kata mana muma mwasomo ni watu ke? Tapenji Nick. Nyithinda 6. Eka wadni ofwenyore. Ema wuoro no. 16 years. Eka wadni ofwenyore. 16 years, 6 kids. Jogi an kata kaparona kapok ang'eyo nikech ok owacho ni wadni ne yo mane. Kade bede en wat machiegni kabisa dofwenye chon. Nyiso ni ok en wat machiegni ahinya. To kata ka dobed machiegni kata ka dobed nade, to higni gi nyithinda 6 jogi odagi. Mano parona. Gima tang' tim katonge. Jogi odagi. Ka jogi ok dwa kawo dhok, jogi jomo mi dhok tawinjo ni odagi kawo dhok gi. To jogi odaga daga. Jono kinyiswa ni un wat nade. To jodala gi nyako moramo ni un wede. To un kuru jogo kong'e ni un wede. Dewa gombo winjo mondo wang'e ni ka bende dala u bende kamiya e Kisumu kanyo no. Gibe gineno ka un wede gi chiegi. Degi konye chon. Higni go ng'eny. Taparo ni unless ni ochako Joni chaki ora ne message kendo ni un wede yo mane. Ma jogi tamre kawo dhok ne nyiso ni gima serious. To gidako. Kata koro gidagi kawo dhok. To nyithindo nitiere 6. Chuno ni nyaka bi gony dhok kama ter, ke nyithindo gi chieng' moro do dhi nyombo. Gin gibo nyombo nade? Samoro Nick, koso ne gin e town to gibudha kuno. Mana lero moko nika. Mak mana ni mai go michon kan itimoga kende maler, nitini gini wang'yo. Jawang'yo ne timo nonro manon mang'eni amagi mad ok watwa. Wayu moro ga munde nyako kumotede. Mano koro onge wat matang' wach ni nitiere kanyo. Piny masani warome Facebook, warome Instagram, warome social media, warome left kana wadhi kata mna ng'iyo wach moro office moro. Tudu mna kaunda kara un joma wede. Asana mang'eny. Wasewinjo mang'eny be. Jachien. Koro mano iluongo jachien. Jachien te. Ji ok dwar ng'eyo Nyasaye mondo giluor Nyasaye. Jachien te. Koro mado koro king'e Nyasaye to koro ikonyo na. Chon miwuoyeni. Chon. Ne nitie luoro Nyasaye. Bas. Emo ji timo gik moko maler. Koro ema wacho ni kata mana someone tini. Ma koro kata wacho ni jachien ke jogi kata ga yigini gite kata be mani jogi kino dak oko Joan. Donge ji to ng'ere ni ama nyako ndeni nyaka makama. Owa dhoat makama. Ene moko wacho. Kanye na kodero. Mak mani koro matang' John timo da mondo mi okonye. Joko tamre kawo dhok. John bed piny gi jodala u. Ma Kisumu. Tipenjo wacha chiel mobidhore. Nito bende inyalo nyombo ka jodongo nitiere kanyo mondo pim ni to tang' itim nang'o. Nikech anta paro ni koro kae to en dhiang' makata kinyuomo to kitere dala. Ing'e dhok moko ma iweyo isembo iwe dhi. Awinjo. Dher ndara. En ing'e luongo ni dher ndara ma en dhiang' ma en ogole to dhi kaka ranyisi ni ni nyako cha nonyuom. To gima koro hinyo John kaendi ni koro ok rodhi kor gi nyako ni monindi matedne kaka or mochiem omiyo keny ni en keny manus. Yani jodala kiaye. Jodala koro ok ni kiaye. Ma koro watgi ok tang' girwaki kende dae ke dala gi kaka or. Ok imagine ni jodala kiaye kaka okiaye ni okendo nyargi. Gima chalo kamano. To koro nitiere nyithindo 6. Nyithindo gi ngima te. Idwa tergi kanyo. Idwa tero nyithindo gi kanyo. Ok inyalo. Koro gima koro John ibo timo. Mane rieko madang' idongo mogik. To puonj mani kama duong' en kapok ikendo. None. Jonyuol kapok nyithinde wuok kelonu nyiri kata wuoyi. Lose kod nyise ni kele ng'atino kambwendo wagoye kode mbaka. Iwinjo. To gima ber sama ng'ani biro ga to ok nyal biro Kenya kama biye kata go wadgi moro. Ma ji tim nonro ma ji ng'ere. Koro sama koro kata koro wacho ni koro dwaro dak to ji ng'e ni ng'ane dak gi ng'ama kama to wayie go wapuodho. To in mama miyo ganya ni mami unajua nilimari ule beshte yangu. Mani ngeni koro dichuo nyiso mine gwana mimi gi simu. Mami ule demu yangu ndio nimeamua ni mari. Umeamua kumari ni sawa. To
kumari ni miyo kata kaka in koro magi kande ok non ni nyathi midwa kendo ni kata nyaka mikendo ni en nyakuri kata wuoyi ni en wuod kanye to kele mondo mi wanene mondo bende wang'ere kode nikech koro mado koro en gima serious. Koro aparo ni John ne samoro kuna gitimo gima chal kama nikech ne gitimo gima kama e wago jodongo dino nyisogi ni kagi kake kunyon mano rach. To koro nikech nyithindo osewuok nyithindo auchiel gin chieng' moko kadonjo it nyithindo samoro sedonjo kiji koro nyithindo gi dhi thago nyithindo gi bende ni mama gi baba gi nokendro joma wede dhi chacho gi kabisa kata ngima gi koro ka gini affect nyaka ni nyithindo. Koro aparo ni makosa motimre kama maduong' en ni ji ok tim gik monego bed ni ji timo. Yudo nyako yudo wuoyi ture tareta unudhi donge na wacho ni kendo asewacho ni jowinjo gi mang'eny dhako maber Nyasaye machiwo, dichuo maber Nyasaye machiwo. Yawa an yieuru Nyasaye, jowinjo yieuru Nyasaye mondo konyue wechegi. Ne uru weche matek samoro kata kapok ichope nik pinyni, kapok ichope gimoro ma wadu osechope, ka ok iluoro Nyasaye kik ipani gino bor kodi, ochiegni kodi. Koro gima onego opuonj jomosedak kare dwaro ang'o? Yawa koso madong dak achana. Ng'ama wuoyi ng'ama nyako gin joma pod nyalo dwaro raha gi weche mang'eny, to inose kendi ki ang'o idwar Kristo donje e chunyi to rit dakni, biro rito odi, biro rito nyithindi. Thuole matamanik thuole maditama mai ma jone mwishowe mai gimi bro timo but odhi bedo matek gi nyithindi mbele kanyi be koro bochako chame gi stress ni nyithinda gi eki eventually gibro bedo gi perception money about us kaka parents, lakini koro chopo kuma koro kutang' weru tek ok nyalo were mano kutang' wadu keto higni 16 mano kata miyo ni odwa chako timore nang'o ni en nyako ma ng'ato kendo to nyithindo achiel be iwe ka ng'ato ok dhi ok nyalo dhi. Onge wache ka wadhi nyime Joan in kare nikech ka Yesu osewari to gik moko ni kare kuom Kristo. Amen. Nyaka koro ina ni kare. Gik moko te ni kare. In gima ineno ni rachungi dong chieng' moro na wacho wachno. Ji winja kata ka in ok idwa winja. Joan na winja ngami abet kodi kaka jalony. Awinji. Yamani kata ka winji nyaka penje penjo moko. Ini winje moko penjo. Iwinja matin. Onge wache wadhi nyime kaendi. Joan aseneno wuoyi makoa Kapango to budho gi min gi nyaka sa 6 otieno. Giwacho ang'o to dhako to ni e simba mwalo. Mano to ikonyo nadi? An jaringa. To ka jaringa penjo kamano, kwani noko winjo kaka ne wakonyo wachno chieng' cha. Jaringa dong wawacho ni koro ai marach ni mi penjo ni to in dichuo. Ne ber ka miye mo penjo. Kech wawacho ni mano dichuo ma Satan tiyogo. Gima min ode manie simba mwalo no nyalo konyego en ni mondo en owe donjo e wachno, we interfere gi gima chuore timono. En orit ber makore, kik osin kode, kik okun, one Satan. Kaeto obro mna weyo olam ne Nyasaye. Mano kende. Winjo ka donge jaringa winjo ka ng'ato no wacho kani mine we pogo giminegi. Kendi ng'ama wuyo kamano no inyalo ni gino timo. Ng'amo ndiko wachno inyalo yudo ni gima kamano otimo. Koro en owuon kiyude samoro nyalo nyisi no hero min gi emomiyo timo kamano, mo nyisi ni wach moro marachungi. Koro wan jo Nyasaye mung'eyo ni Satan wuon gik maricho, weri gi wachno, lam Nyasaye. An Victor Konyauru asetemo manyo nyako manyalo dak godo otama yudo. Koro ng'adna uru rieko. Koro kanyo kari in menigi nyiri moro modhi tedo. Kwani jogi iwuoyo kodgi pile. To jomoro mon ng'eny. Koso kawuone ka en oneno dak achana. O samo mabe ng'ama wendo be kawuone koro kobiro no winjo to winjo ka nitie ni nyalo konye. Koro in menigi kanisa manigi nyiri un joma sani koro mine ma nyalo bedo gi nyiri ma bende nyalo bet ni koro sani ndidi to maber minyalo pango wach nyuol. An pod aonge gima oseromo dhi. Hapana nik. Ana setemo wacho ka imbe koro nigo kata kiduoko momiyo wacho ni winja matino kiwinja. Inde koro nigo bende kata kapok ikelo na mondo aduoki, tiduoko kaka duokoga. An nanyisi ni onge chieng' mabiro wilo duoko.
Muma wacho ni dhako maber Nyasaye machiwo. Dichuo maber Nyasaye machiwo. Dongo semanyo maber no koyudo. Koko manyo kuom Nyasaye. Ng'ama ywak mondo mi okony to utamo konyruok nang'o. To kata kapo ni dwaro kuom Nyasaye, nyise ni ogoni simu mondo kore konye manyo kuom Nyasaye. Ng'ama okoni ni manyo gi yorno kuom Nyasaye. Kuom Nyasaye ng'ato wuon odhi kuom Nyasaye wuon to olamo Nyasaye to miye. Kae to ng'ama dwa dhi Nyasaye malamo Nyasaye ni ok obed ng'ama dwa romo gi nyako ni kae to dwa timo go osiep ka magibedi kapok gikendore. Koro kaka manyo yor Nyasaye no be nigi rules. Ka awach ni wan ka wayudo ng'ama di wuoyi madwa kendo to wapuonje ma oritre makata koyudo nyako ni gitimo go osiep to ging'ere ang'eya gigaga mbaka gitima tima winjruok ka giritore. Mano ka ng'a? Mano nyalore. Ka Nyasaye. Ka Nyasaye. Lakini ka ok ka Nyasaye to ok nyalre. Koro gitwe mna nim gibet mna ne. Yani kwa yudi kiwuoyi in. To gima wakwongo watimo, girlfriend ni emo kwongo waketo go break mar chopo kode kamoro mopogore gi wuoyo kama. Makoro kata ko biro limi e ot to uno losa. Be ok onyal biro kara kende. Nikech kanyo temptation nyalo bedo. To Joan, mano be na ideal world mwadake ni. En piny mwadake ni. En piny mwadake ni. Miyo jogi formula moro matangi konyere go nikech mano gimite mwacho ntaporo ni ok nyalre. Apana. Ya koro kendo kisewacho kamano, ka in migo chuny ji. In wan kodi kanik mondo wajiw ji. Wapuonj ji. Ka in isetelo. Joan wadake piny ni koro komany formula moko mag dak. Nikech gimite mwacho ni ya ni nyako gi wuoyo yodi gi ai college gite gintie campus to gibiro koro nyako ni oyudo wuoyi boyudo nyako. Koro gido mondo mi gibi iri kaka pastor. Koro igone gi break ni koro nyako ini koro jagere ka wuono kikedhi lemo wuoyi ni wuoyi be ka wuono jagere koro nyako ni kiklimi ai koro ubi nyaka chieng' ma koro ukendru koro kubi ka endi mondo mi wariu. No gilimore lakini wapuonjo gi yor lemruok ma ok nyal lead gi e temptation mar koso ne Nyasaye. Nitiere joma biro dok kuom Nyasaye makati wacho ni ok nyalre. Tho Yesu Kristo msalaba gi rembe ok nyal dhi nono. Amen. Nitie chuo manyaka wanayudi kijende matindo kamoko maneno kitiyogo kama ng'eny gi. Ma wapuonj gi magi we kend mapema. Kend machakore saa 3 to rumo 5. Kana chakore kend no. Yawa niki. Oge wache. Aparo ni moko nitie makoro jogi mabro. Koro ng'ama uwe mamanyo ni nyako ni obi ogoni simu. Kosegoni simu ibro ng'ado rieko ibro konye. Yude nyiri moko mabeyo. Mewacho ni Nyasaye miyo ng'ato gigi nikech koro ng'e kaka nyalo yudo nyiri. Mondo mi ikonyi na yiwe ma ywagre. Ng'ato be samoro ywak nikech ng'ato temo tudo ka jachien odonje. Item makier, item madhi ni marach. Kuchopo ng'ato ni kara timuru nang'o. Kuido ka ng'ani achiedh nadi gimodla koro gore kuome, ok en ang'o tim nadi. Moko nitie mabesa modere dwaro spiritual guidance. Mago to nitiere. Ng'ato samoro ka wena kogolo te piny kamae samoro temo to otame. Tamoga ji. Ani nang'eni dhi penje niya. En wuoyi mobet nade ma nyako tamono. An kaka nang'eni ni dhi wuoyi. Ata nuda dhiambo an nyako ok nyal tama. Nyaka iwach kamano. Anuda dhis nyasi aya. Miya nyako lyrics. Amie mutasari wa habari mano to anta ngene ok nyal tama be poko tamaga koro lam Nyasaye ne ya kamano ting'eyo to dak ni ogik maber nikech ka dak ni no ne okoa kuom Nyasaye jaodino ne ok ng'etni ibiro neno matek mane manya ini mane kuong manya moda konyi mona marach kalam ni marach Nyasaye bodo mondo mi kor ka nyombo te mani nyombo mali nyombo nisha awacho ni ka ok Nyasaye bado mi nyawiyoma ya igini kori keto igini kori ke nyombo mali nyombo ene na nyombo mali madwa piwo mana gi nyombo chokwa moro lakini pod inge. Ka ok idok ir Nyasaye kabisa ibiro manya, ibiro kuongo manya. Nyombo ene nyombo, oloko ni Nyasaye ero kamano. Nyombo ene nyombo. Koro nyombo malich ahinya lich.
Koro mondo wawegi kanyo endo ka koro endo ka sa rumo. Ang'e ni weche to ng'eny. Pod odong' moko ka endi turi. Wabro wacho e gine mabiro. Ang'e ni odiochieng' makiny wan wabro wuok mondo mi wadhi e yik mar min Nerea Mbewa e gwenge man Dhiwa. Miyo oporo medo mana goyo ne mos mabiro wuotho walamo negi mondo wuotho obed maber. Koro tieki Edbore kachiel sa rumo mondo kik sang'ado. Erokamano jo winjowa, an gima duong' manyalo nyisou ni temie uru manya, nikech ka to uneno ka ywaruok bedo e kindwa gi Dick, teme uru manya. Erokamano, an Joan Patrobas, Church of those who are willing to do the will of God, kata kanyakla moyie timo dwaro mar Nyasaye. Uru kamano kuom winjo, keture tim. Namba 0723291513 0723291513. Erokamano ka moro ma intie mane en Dak Achana, jogo te mabro wuok magir johera mag Dak Achana, joma e kanisa nendo ma of God in Christ, joma e kanisa nendo mar Cathedral of Praise, manendo kanisa mar Pastor Sam Boy, jogo te mag ong'e weche mag Facebook mag Dak Achana, gi ji te mabro wuotho kadhi konyo Nerea gi Sam Boy iko min gi mar Nyasaye tel. Nukucho koduogo ka endi juma manyien wabudo kod Nyasaye. Erokamano. Kokamano beduru kod kinde ma owinjore.